Mano mar Rarieda otiende amolo wuok oko kendo lando ni obiro bedo ka ochako chenro mano mar gero apaya mano mabende oganda mawuok e gwengego mar Rarieda osebedo ka rito kod liyo. Ne oyango ni obiro bedo ka ogero apaya no mano ma Kalandin kaachiel gi Kailija Road. Bende ne otiyo kod thuolo no mano mar singo ni obiro bedo ka ochwalo dongruoge mago mopogore opogore e gwenge mabende kata e kar chung' od buche no. Ne en chenro mabende nopong' kod mor kod ilo malich miwuore kar chung' od bura no mar Rarieda e kinde ma jaod bura ma kono migosi Polo Tiende Amolo koro ne oyore moko kuom skunde kar chung' od buche no ero kama oting'o Ndwara, Rarieda kinde mamoko mathoth mar chwalo chenro mopogore opogore go eko mag dongruoge. E kinde limbe mar jaod bura no ero e skunde ariyo go eko ne oyawo laboratori go eko mabiro ting'o malo nyandho mag somo go eko mag sayans. Ka bende ne opogo tangi go eko makeyo pi maler e skund sekondar no ero mar Rarieda kendo ne ochiwo ayanga lai mar gedo mar apaya no ero ma Kalandin Kailija ma bende osebedo ka ni e dho jokar chung' od buche no ero mar Rarieda kuom ndalo buora. We were inspecting the Asembo Kalandin Kailija Road and the Asembo Bay Ongielo Road, which are to be constructed at a total of 2.5 billion shillings, of which the initial 200 million has been allocated. And therefore we were doing inspection with the contractor, who is to start construction anytime soon. But at the same time, we were on a mission to open various CDF projects. We are here in Ndwara opening a laboratory constructed at 4.5 million. Jaod bura no ero bende nopuoyo malich mokalo jatend piny owacho migosi William Ruto kuom chwalo moko kuom dongruoge e gwenge eko mar Rarieda anyito gwenge eki ma Nyanza. Appreciate what he has donated to Ramba School, 20 million. We appreciate the affordable projects in terms of students' hostels that is being undertaken at Mahaya, Tivet, and Masala KMTC. We appreciate the 100 million that we have received to improve the water connection in the whole of Rarieda. We appreciate the various things that the government is doing. My role as the Member of Parliament is to explain to the people of Rarieda what this government has done for us and to convey to the government what additional support the people of Rarieda want. Ka bende ne otiyo kod thuolo no ero e lero tijene kaka jaod bura mago mowinjore ochwal kendo time kar chung' od buche no ero. I do not have to come and tell the people of Rarieda one term or two term. They will then conclude that of all these candidates, who has helped Rarieda the most? Jopinya penjo, kuom jomose konywagi, ng'amose konywa mogik. Emomiyo, my role is to explain what the president has done, to explain the request we have for the president, and to explain what additional assistance we need as a people. Ka bende ne onyiso mor mare kuom piny owacho ne pogo malich mokalo moko kuom kuonde loch gwenge e sub county nero mar Rarieda. Various administrative units, a total of 7 new locations and a total of 12 new sub-locations. We requested, and I was assured it will come through, that Rarieda as a sub-county will then be divided into 2, so that we have 2 additional sub-counties for the benefit of the people of Rarieda. E tok mare moyiedhi kod Kala TV Otieno Amolo ne oyango ni ok obi jony kendo biro dhi nyime chwalo moko kuom dongruoge e kar chung' od buche no ero mar biro neno ni ngima jokar chung' od bura no ero mar Rarieda olokore. Rarieda ka donjo ni to sirikal onyisa ni gin gi million 50 ansiem nego gima gitimogo. Tawacho ni Gero, Tivet, Mahaya. Oger koso koger? Machaka medo pesa na pesa mar CDF million 10. Gisani Mahaya wasetiyo gi million 85. Temo miyo Mahaya nigi nyithindo mohinga 1,000 sani masome. Makiriek to dhi Gero kulkoni moro Mahaya mondo nyithindo dage yude pesa. Ne Kala TV kuke kar chung' od bura no mar Rarieda e Siaya County and Justus Adoi. Erokamano ahinya Justus kuom lipot maketa koda mano.